kanyo kende kama sedok e TSC. Ni as an employer, method magitigo for employment, miyo equity nitie. Equity nitie. Makundi ma jopuonj tine, kuru gitero kaka Northern Kenya. Kuru gitero jopuonj. To wan wa emphasize gimilongo ni merit. To Joyce gimatimore ni employment in this country osebedo highly politicized. Magima jogo kowacho kanyo. Ya neno ka samoro kane bang cabinet mondo chobe dissolve cha. Kane gibiro to I don't know gima notimore. Negi keto pressure kuom TSC ma negi dwa golo mana CEO. Koro ng'amacha wacho ni we uru moso dira negi barupe. Kama ne momiyo to kauru dhondegi. Mineno ka ministers moko ndiko ji wacho ni kebuka form LEL. Eri wud joka ngane nyato ngane mchendo mubiro moketho that mode. TSC manucha puro dong kaka public entity mandiko ji e yo moro munge. Kendo manigi known formula ma marking scheme ne wayiego. To igni ariyo mosekalogi. Nikech ne ogindiko jopuonj kaka indiko mana interns. Ne dwaro kama jogi comfortable. Kuru kuma ne gi apply next to home. Tindiko kune to kaw. Ma oka very bad idea. And money all localized teaching. To teaching is a global thing. You can teach anywhere. And he impart skills and knowledge. And therefore, ichalo daktari okonego beni nyithindi me nyalo operate on ka inasajio. Yunjo gino. Koro kanye to ne nyao mar Teacher Service Commission wa expect ni gibiro keto for correct procedure. Gech mano gimomegi. Gi act mondi while discharges their duty okonego beni gin under direction from any quarter. Koro mano endo en gimo wawene gimono gitim. To ne gitime rightly. To nitiere janeno moro ma seyo riwruoge ma kedo na ratiro mag jopuonj ni un compromised. Joyce ngeni kama watie ni mana kaka neno kaka serikal. Nitie ji mang'eny ma ok ne gains ma unions osetimo e ngimagi. Kane onge unions, onge japuonj ma nyabedo kata gapiko. Onge japuonj ma nyabedo kata gapiko. Wasegore ni jopuonj e piny ni. Matinde problem wan go kata obed primary school kata high school. Ni parents kane gi space matin to nyaka gipar ariyo ni jopuonj ni ng'iewo mitokni kendo paka. Onge kaka a union mobedo compromise nyalo fight me such kind of things. Gimomiyo mondo anyis jopiny adieri about one. Yes. One jopuonj mondikowa. Omiyo ng'ama nyalo compromise en japuonj. To Teacher Service Commission cannot compromise me. Yeah. Teacher Service Commission does not pay me. Ichula gi jopuonj go. Yeah. Kuru ng'ama chuli okinya ichuri ni ichaki undermine gi compromise. Compromise man. Yeah. And compromise man. The word compromise is also broad. And compromise man. Unwe gidhulu ni anango. Seche moko nyalo bedo kaka uriworu kod sirikal koro gino ma sirikal time mote. Koro gimatimore ni gimatimore ni wan wabedo created to negotiate. Ayibiro kanyisi kaini ni gimomiyo wang'anyo nikech mane tool of last resort. Gin giwegi ema gidhi ng'anyo. Gech wadhi withdraw labor mar members wa. To gene makuro nyaka gibed effective. Ni ok ginya donji place of work kwase wacho ni that one. Koro mano katiti rajela. To okanyal golo strike no. Notice no. Kadi puna sema sigole. Momina no kawacho ni sama biro kae. Wan gi gimiluongo ne wanyuoe sani. Build up. Build up. Waene no rako mwatimo. To kwa kudong. Mwangio no dong dala period to yao school. Ibiru neno the mother of all notices. Yeah. Matine notice ni ochakore karango. Notice mandala period. Mano be a secret report. Okidwa wacho. Mano kada wacho. Gibangeo. Ni ka TSC okuyo kodwa. Mo